Mach ne owang'o ute nindo 3 mag jopuonjre e skund sekondar ma yawuoyi ma Matungulu e sub county ma Kangundo okinyi ma kawuono. Majno owang'o gige nindo mag jopuonjre kod mwandu mamoko mag sikul. Kata kamano onge japuonjre moro amora mohinyore e kinde masirano. Gima ne okelo majno pok oyangi. Katend skundno koni pod gigoyo terms kuom gimomiyo mane gikaw kaluwore gi thoth gik ma jopuonjre tiyogo ma bende nowang' e masirano. Kwa majina naitwa Charles Musyoka Mulwa, mi ni jirani ya shule, lakini ile mambo hawa vijana walifanya hatujafurahia. Kwa hivyo hata ile hasara tumeona sio mzuri. Tungeomba wazazi waongee na watoto wao, hii mambo ya kuchoma shule iishe. Nimeangalia nikaona dormitories imechomeka mpaka chini. Hasara ile imekuwa ni hasara kubwa sana. Hata sijui kama sisi wazazi tutaweza lipia hiyo ni hasara. I've been inside the school and I've found that several dormitories have been burnt down. Actually 3. They have been burnt down completely. And also the boys were stoning the window panes. They've been broken. So the damage that is here is going to the billions. And you see, these now expenses will go back to the parents. So we are saying that our boys, please be disciplined and know that you are overloading your parents if you become indisciplined. Chenro mag